Oganda koro ikwayo mondo onyuak ne pur mar rabolo kaka yo machielo mar pur gi ohala kendo kaka yo mar geng'o kech kod nong'no e kind oganda joluo. James Okoth miwa sigand John Ogutu Onyango ma en kata mane ochako pur mar rabolo Siaya kendo sani en kod tielo mokalo 2,000 mag rabolo. Rabolo mochiek ichamo kaka kit olemo. Rabolo manumu itedo e yore mopogore ka jomoko to bule kata boke. Jomoko bende chwako pote kendo tiyogo kaka thudho manyoso kor alot mayom e kinde tedo. Waromo gi John Ogutu Onyango, ja ohala pur gi pith mar rabolo e puothe mayudore e gweng' ma Siwandhi e sub-location ma Ulafu e kaunti ma Siaya. Onyango ne oweyo tich kaka apisa mar le kata KWS kendo chako pidho rabolo higa mar 2013. Ka e kindeni pith makamano osemiye ohala kod omenda mosechwale nyaka e kit pur mamoko. To ne wachako gi tielo arieche. Kane wachako gi tielo arieche no to ne waneno kotimo maber aito koro wachako expand. Koro wadhi nyime wadhi makaka sani mawuoyo ni rabolo ne wachako 2013 to nyaka sani wan go more than tielo 2,300 to wan kata go project mar umbi. Koro pesa modong kech wadwa nwa bed kata farm mar umbi pesa modong waketiro mat noven an grombi 50 wiye 58. Pith makamano osebedo kotayo gi anyolane ka bende jaode e jakeno. Akala kwa tero to rabolo achiel wauso ga wholesale 1,500. To wanyalo ga tingo gi kata 20. Every weekend wadhiga kuno every weekend wadhiga. To minyiew ka bende nyiew. Kedung no wacho ni wachako gi rabolo 2 moneno kodhi maber mano ne wachamo. Koro mon donje mondo wachak farming maber to winjore ni wadhi kama. To so far wadhi maber pok wayuak nikech waloso gimoro 60 to 70 as minimum 60 to 70,000 per month. Wadhi e chiro after 2 weeks waloso gimoro 30 to 40. Kopogore gi uto mabup e yor ohala, chiemo motiap e kinde duto, jiwo mewo mar lowo e kind mamoko, Jared Okoth Akumu ma en jalony e weche pith mag rabolo kendo achiel kuom jotije mondike puodhono lero moko kuom kit rabolo mage pidho. Udhigo tuno tamwa kata ngoja sani ok wapidh ka ongo goka. Wapidho moko ma modern ma onge matuok mag. Wapidho kit rabolo miluongo ni Fias 17, Fias 18, Fias 23 bich wayudo. Rabolo ni wapidhe i dry land man woko ka. To kasa ma pod en poko wuok woko to wachiro ses ne kod pi mondo wuok to kosewuok bosebedo maduong' koro onge pi modwaro mang'eny. Makipidhe ora to wang'a. Okwayo Oganda Luo mondo odew ohand pith mar rabolo e kind ohand pur kod pith mamoko kaka yo mar medo yutogi kendo yaro bedegi e weche dongruok. Gini apidho mabor gaora to rabolo kaka drought manyiso timreni onge ok noketho rabolo. Ema uneno gi ka gichal. So rabolo nigi income mang'eny. Ji mondo pidh rabolo. Pith mar rabolo thothne yangore kaka humb dhoudi mamoko kata obedo ni pith makamano inyalo chwal e yo makare e Luo, chenro manyalo kelo lokruok e ideche, bugo keno bang' yuto makare kendo reso oganda kuom kech kod nong'no e kinde oro. James Okoth, Ramogi TV. Owuok e wach mar rabolo nyaka Ramogi koro wadhi e wach mar dak kama nitie